prefect nitiere delegate system akene de wach nang. Okay, wach mar elevated prefect ngeni personally kata wan ka wabedo student leaders kacha ok ne wadwaro mar mondo yierwa through the delegate system. Actually en gima miyo sirkal nokelo gini sana gin activist mane chalo gi mano bedo ka wan pok wabedo ke no fweny ni chendo saidi gi chapo sirkal ok bedo stable nikech en but at the end of the day siasa bedo ga involved in this thing because kata kineno the new funding model nenti a committee man bedo appointed and student leaders no bedo included in this new funding committee before no the bid passed. But the worry is you realize sirkal bende biro with their own theory as we bring ours. The new funding model and kind for sustainability of the institution. Because engineer koro ubedi ni chulo school fee lakini jopuonje mapuonjo koska kaka ndiki emewa. Iwinjo gini kwa kumateklo. Ubedi ni unachulo school fee lakini library musome ki computers bed maonge. Koro disomo nano. Koro kaka they are also bringing their own point as we bring our own point. But at the end of the day the problem is the new funding model okobera. Mane is there? Mane adieri ni oken gima bero discriminate ji kendo okelo tabu kech koro ko ikiani ko sani ngato timo course based on ni wiye oriek koso based ni en ginyalo koro yudo ka ngat mane dwa timo for example medicine kata University of Nairobi okonyal timo nikech dala ni piny lakini pache to yiene then koro ngeni accountability bende bedo ka gimoro bende tie mfuko ngeni jinie menyo e gime miyo ka yudo jok ma stand on their own mondo wach adieri tek nikech ki wach adieri you are risking your job mana kaka imbe sani tiyo kaen thing ma you cannot go against. If you go against there is somebody who is better will be brought in mutijino as you watch and that is how it happens. Koro apparently we should also come up with the mechanism. You see kata kama na university ingeni ni so jeli mubora last week ni education was really working in the around 1990s or early 2000s and nenga shwa bet ni kisomo ibiro yudo tich ibiro change dala ibiro nyeo gari inetaya ngima ber kabisa lakini the truth of the matter is gisani to ntie kaka somo ber lakini ntie kaka obuenyo tikeni choncha bende kana mnaka ni the university wuodwa nyarwa nitiere mbalariany imi luor makende nitiere mbalariany to kaka wuodo nyaka dhi mbalariany machaka doga nyis gini mena abedo sakijana mbalariany kayacha nyaki chaki man give me a escort god but in short ni kada ka wantie mbalariany we are grown ups and jio bed joma okdong joma tindo pile nikech kako duchi piny medoru kaka pajwa kaka responsibility bende medore ujo beni we are also being taught ere kaka wanyalo venture into some other things apart from education because kawona education masani en ni the school mondo itim things better apart this school lock kata mana ngima joweteni yes ngima nini wuon kiki bed ni mbi kwayo and ngima na wuon does not mean you see choncha ene so ndik jakwath mondo dipuro sijui nini you can venture into things like agribusiness okochuno ni dipuro kendi or idhi loko wala kendi adier but kore mana challenge bedo ne kama kumanyisi ni economy tech digite ero kama na ina